Nyikwa Ramogi ageno uriyo maber une wang' sai chenro marwa marang'ich welo ma seche mokelo weche manotimore bombe mopogore opogore Nairobi ka gi kuonde mamoko bende. Nyinga Trevor Ombija janding opanga janyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Koro bang'e to bro go mbaka gi Suba Churchill. Suba Churchill en jakedo ne ratiro mar oganda. Gimomiyo ng'anyo notimore kawuono kendo wang'eyo ni ji 8 wito ngimagi oko kanyo. Wabro penjo to koro ng'ano monego se iseyo polis ko sirkal seyo jo ng'anyo to chik wuon to gondo wacho nang'o ng'ano monego koro tir doho nikech tho mar ji 8 manyo negi e ng'anyo ma kawuono ni. Lakini kapok ochopo kanyo magi weche manyien ma wan go. Police have shot, injured and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi. Ji 8 yangi ni owito ngimagi e ng'anyo manotimore kawuono ka Azimio chayo bila kuom kelo tulo. Jopuonjre sikul moro e boma ma Nairobi ohinyore ka ng'anyo ne timore ka sikunde mathoth to ne oloro. I expressed our gratitude and commitment to expand and deepen these relations. Kenya oketo winjruok manyayo limbe, somo, lony manyasani e kind mamoko kod piny mar Iran. Dwer winjo pachi 2-3-6-9 kaka inyalo yudo wan ka en gi Belinda Dhiambo manyar game jaloko marwa ma kawuono. Wachaka ni weche manyien ni ogai mar Azimio Raila Odinga koro seyo bila kuom tulo manomuoch kawuono e kinde ng'anyo mar pingo tend Kenya Kwanza. Odinga ne ok oyudo thuolo mar chopo e alap ma Kamkunji kama ne odhi chake ayanga ng'anyo ma kawuono e boma ma Nairobi kaendi. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Odinga oramo ni onge dok chien e chenro mar keto sirkal tesre. E tielo mar ariyo mar ng'anyo tich adek ma kawuono, obila nonenore ma oriedo mokalo mar geng'o ne ogai mar Azimio Raila Odinga e chopo e pap kata e ndara mar telo ne ng'anyo. Mana kaka jatend obila ma Thuruka Jafet Kome ne okumo odiechieng' manyoro ni onge ng'anyo kata romo moro amora ma ibiro bago e Thuruka, obila ne okwor mang'eny matamre gi nono. E paro Odinga ma Karen bende ne okodong' chien ka obila ne ochopo kendo ogoyo kambi apaya madonjo e dalane kata kodoko ne okoyangore ka bende Odinga wuon ne nitie e dalane. Bang' kedo jopiny gi obila e mudho kuom thuolo malach, kar sa 9 kanyo Odinga ne otuch e karo ma Ramogi Odinga Foundation man Upper Hill matwa gi jofwambo. Kae ne otudo obila kotulo mane otwere e kuonde mopogore opogore e pachoka. Our otherwise peaceful protest has been accompanied by injuries and possible deaths in various parts of the country. Police have shot, injured and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi. Scores of protesters have been arrested for participating in an exercise that is clearly protected by our constitution. Odinga no wacho ni kaka pile ng'anyo margi en mano mar kwe, makmana ni donjruok mar obila e makinde duto ketho weche. We have always said that these meetings remain peaceful until police decide to break them up with bullets and tear gas. On Monday, I was able to get into town, address Kenyans, and disperse peacefully without any injuries or deaths. This was because police did not try to break up the meeting. Yesterday, we were at Kenyatta Market. We were able to have lunch and hold impromptu meeting with the people that ended peacefully because there were no police. Kata kamano wacho ni nyaka jatend piny William Ruto bigo bade piny ahinya tiwi weche ma ochuno ma jopiny kalo e giasani. This time around, there's no moving on until Ruto shows a readiness to listen to and respect the people. People deserve a deal, not bullets and tear gas. Kenyans clearly understand that if they let Ruto get away with his present display of disrespect,
dictatorship and contempt for the people, he will try to get away with many other bad things. Get away with many other bad things. Shule imepanda, nauli imepanda, bei ya chakula hata unga na kadhalika zote zimepanda. Kwa hivyo kila kitu sasa imekuwa ni adimu kupatikana. Kenya wanajitokeza, sisi tuko pamoja na Wakenya. Sisi kama wanaazimio tuko pamoja na Wakenya. Igeno ni tend azimio biro keto romo tich ang'wen mar jumani mar podo wach ewi okang' machielo. Seche makoro kwe duogo e chuny boma Nairobi ka ogai mar Azimio Raila Odinga koro osingo lando okang' machielo motegno mobro kawo ewi wach mang'anyoni. Tok nono kaka ng'anyo makawuono odhach. Migori ka kwanji mapoko yangi ne otongi beti e kaunti ma Kisii e kinde ng'anyo mar Azimio la Umoja. Rawera ma jahigni 19 moyangi kaka Steve Okinyi ne owito ngimane ne bang' ka obila nochiele kod lisasi. Juma miyowa chal mar ng'anyo e kauntis go. Ne en odiechieng' machielo mar ng'wech e kind obila kod jwerego mag Azimio la Umoja mane obago ng'anyo e pacho kae ka ywago pek mar ngima. En ng'anyo mane oweyo ka rawera ma jigni 19 ma somo klas 11 e skul sekondano mar Aburkogelo ne owito ngimane bang' obila ne ochiele kod lisasi e kar dakno Mosaka e kaunti ma Migori. Familia mar rawerani ng'wayi kaka Steve Oki wacho ni wuodgi ne mane owito ngimane ne onge ng'anyo e seche ma lisasi ne omake. Kawuono chieng' maandamano nitie wadwa mane kala to poko rado gi polis to goye mana gi bunde. En onge achiel kuom joma ne ng'anyo. Owuok ot gimoro saa 5, karomo saa 5 gi dakika 20 wayudo sime ni lisasi omake. Gidwar mondo ruogigo makedo ni ratorogo mag oganda koro donjre nekne. Alikuwa mtoto wa shule, alikuwa anasoma Aburkogelo form 3. Hadi wale alikuwa nyumbani juu hatukuwa na pesa. Yani watu wa human rights wafuatilie ama watusaidie kufuatilia hiyo kesi. E kinde ng'anyo mar odiechieng'no ma Sabasaba, ng'ato achiel bende ne owito ngimane e kaunti ni ma Migori bang' kobila ne ochiele kod magina. Chendo mag ohala kaachiel kod wuoth bende orochore e boma ni ma Migori. Jogo mane ng'anyo ne obedo kod pek e bago ng'anyo e chuny boma ma Migori kaka yande gisebedo ka gitimo e kinde mokalo karwe kod rakruok mane gido kuom obila mane okwor e chuny bomano. To e kaunti ma Kisii kwan oganda bende nyaka sani koro pok oyangi wachore ni ne otong' kod ojalo e kar dakno mar daraja 2 e chuny boma ma Kisii kod jogo eko ma bende koro pok oyangi ma e wach ni tiyo kod nyamburkono mar Probox. Jogo mane obago ng'anyo e kaunti ni ma Kisii kaywago pek mar ngima bende koro se obila kuom tieko teko mathoth kuom jogo mang'anyo. Tunaandamana kama Wakenya wote wale na tunataka bei ya kila kitu irudi chini. Tunaumia kama Wakenya. Popote Ruto alipo asikie kilio cha watu. Ng'anyo makamae bende ne odhi nyime e kaunti ma Nyamira kama bende oganda ne oywago pek mar ngima. Hatuna imani sasa na hata hii serikali yetu kuu, sababu bei ya chakula waliosema haijarudi chini, na tunasema hatuendi kukaa hivi. Karibuni hata baba akisema Monday tena tunarudi kwa barabara, we ready to be here till the president ajue kuwa Nyamira pia tumeungana na Wakenya wengine kusema tunataka bei ya bidhaa irudi chini. Huyu president hataki kusikia. Juzi force finance bill down our throats. That is why we are protesting. Oganda e kaunti ma Migori, Nyamira kaachiel kod Kisii ywak ni obila koro osebedo katiyo kod tek mathoth kuom jopiny ma bende ng'anyo kod kwe. Juma, Ramogi TV, Migori. Kata kamano piny owacho to ne ochung' kar tiende mar ketho romo mar riwruok mar Azimio e alap ma Kamukunji. Obila ne okwore alap no chakre okinyi mang'ich mar rakore kod johera mag Azimio mane geno chopo e romo ma kamano. Ogai mar Azimio Raila Odinga
ne ong'ado romo e seche mag midhiambo koseyo obila kuom chano kelo rowere majendeke mar muocho tulo kendo tiyo gi thuolo ne chielo johera mage kod magina. Chris Owino miwa lero. Elak mar historia makamu kunji grounds, amen, rakruok kod ng'weche kindo obila kod johera mag Azimio otimo sidi mana ka kinde kedo ne thuolo maduond buche mathoth e higa mar 1990. Apisas mag obila omondo seche mag okinyi alap makamu kunji grounds mar keto e tim sie mane ogol kod jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki. Obila otiyo gi iro malungo wang' kaachiel gi gari makiro pi malungo del e kinde ma johera mag Azimio to ne oketo geno gi duto e bayo kite. Ne en piem mar mbi e kind obila kod johera mag Azimio kendo gikone to obila okeyo johera mag Azimio mane geno romo e pap makamu kunji grounds kaka ne oland kod ogai margi Raila Odinga. Azimio ne chano dok e alap makamu kunji grounds e dhi nyime kod ng'anyo mag sundo piny owacho mondo tim lokruok ne chik mar omenda kaachiel gi duoko piny pek mar ngima. Kata kamano, ogai mar Azimio Raila Odinga ong'ado romo makamano e seche mag migago bang' lieko ni piny owacho ne kod chenro mar tero rowere ma jondike alap makamu kunji grounds mar muocho tulo kendo tiyo kod thuolo makamano e chielo johera magi kod magina. Late last night, we received intelligence of a most heinous plan by Kenya Kwanza to ferry armed goons who would attack peaceful attendees of our rally in Kamkunji. These goons had expressed orders to shoot directly into the crowd while enjoying police protection. In order to protect our people and avert more injury and loss of lives, we have taken the strategic decision not to proceed with the rally at Kamkunji grounds this afternoon. Gomar Oyeyo kod Mbura bende okwako kar dak mamadhare e kinde ma rowere oketo apisas mag obila kama tek odiochieng' mangima. Chenro mag wuoth e wang' apaya ma Juja Road ochung' kuom thuolo malach e kinde ma rowere ne rakore kod obila. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele ni moko kuom josiasa mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance nochuno mondo mi oidh boda bang' obila dino negi e magawa moro e boma ma Meru kama ne gichokore ka giikore ne ng'anyo mondo bagi e pacho ka endi kawuono. To kaka Lydia Okeyo leronwa, ng'anyo ma kamago bende nokwako counties ma Nakuru, Eldoret kod Mombasa kama obila bende norakore gi jo ng'anyo ka gitiyo gi iro malungo wang'. Kaka yorikruok ne ng'anyo manobagi e pacho ka, jatend duond bura mar NAK Kenya Martha Karua, jaod bura machon Mandaragwa Jeremiah Kioni kod jatend migawo machon mar pur Peter Munya nobago romo e magawa moro e boma ma Meru. Bang' obila bedo kod ng'eyo ni jotelogo ne nie magawano, obila no dino negi. Kata kamano, jotelogo noramo mar wuok e magawano ne giidho boda kaka yor hepo ne obilago. Jodak ma Meru ywago pek mar ngima e kinde ma ng'anyo go ne dhi mbele pacho ka koro gidwaro ne jatend piny Kenya William Ruto odwok piny nengo mogo kod mwandu mochuno kaka yor chipo singo manomiyo oganda jo Kenya e kinde mag campaigns. Hata kama wewe ni Sakayo, umepanda juu ya mti, haki ya Mungu utasuka. Na ukikatalia juu, tutasukua pawa. So, unga nimesema, iko juu kuliko sufuria. Bei ya unga, itasuka lini? Sabuni, iko na bei kali kuliko karai, ili wanaogea mwaka mzima. Sasa hii serikali, yani ulituambia ni bottom up. Tuanze kunyanyasa mwananchi wa kawaida, tukifikia wale watu wako juu, mwananchi asaisa tayari. Isindwe, hiyo ni pepo. E kaunti ma Nakuru, ng'anyo no dhi mbele ka obila rakore gi jong'anyo manowuok oko mar ywago pek mar ngima kod meto mar osuru. Ruto! Tumechoka, tumebaki kukula hii sasa. Hii ndio tumebaki
Tulikuwa hata tunasimamishwa tukiulizwa tunaenda wapi ama tuseme kama maisha imekuwa namna gani. Sasa tunaambia ninaenda Nairobi na mimi naenda mguu. So that's unaachiliwa uende basi uende mguu. Otherwise it's worth there. Uganda ibuma ma Mombasa ne okudong chiene ng'anyogo ka kuonde timo hala kudukni ne olor ka obila no ketarita mageria paya mane chuny bomano mar keyo jong'anyo mano ochako ng'anyo margi e tunge lech manie paya mamoi kotelne gi jod bura e county ma Mombasa. Lile ambalo linakera wananchi wa Kenya la hali ya maisha kuwa magumu, lakini leo wameamka hapa asubuhi, wameweka malori, wametawanya maafisa wa usalama, hawataki watu wakutane, lakini sisi tunasema kwamba hii ni haki yetu, wanapiga watu na hatutakubali na sisi tutaandamana. Tunalilia tu wapunguze ule ushuru. Tunajua serikali lazima wapate pesa ya kuweza kurun government, lakini wameweka ushuru mingi sana, wanafinya Wanakenya. Kwa hiyo Wanakenya, mahali ambapo mpo na maandamano mazuri ambayo mweza kufanya pia, kaeni nyumbani, musiende kazini, akose mahali pa kucollect ushuru. Jotelo kata kamano si obila kuom keyo gie kinde ng'anyogo. Mombasa kuna amani. Mimi nataka kuambia askari wetu, mahali ambako kuna shida ni Boni Forest, mahali ambako kuna shida ni Kapedo na sehemu zingine, waende huko, ndio mahali ambao kuna security threats. IG mwenyewe alisema kwamba wale ambao wametoa notification hawataondolewa, hawatasimamishwa. Tunashangaa kwamba leo saa 2 asubuhi anatuma barua kusema kwamba amepiga marufuku maandamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Moko kuom skunde ne odong ka oloro odiochieng' ma kawuono nikech ng'anyo mane obagi kod kweth mar Azimio la Umoja. Skund primary ma Kihumbui e kaunti ma Nairobi ka jopuonjre moko ne oring gode ute thieth kaluwore kod iro malongo wang' mane ochoponegi e kinde mane ng'anyo dhi nyime oko mar skundgi. To kaka Judith Omondi leronwa, jatend migawo mar somo to kata kamano kone jopuonj madongo ok owinjo gi gol chik mar tamo jopuonjre dhi skul nikech ng'anyo. Mago jopuonjre mag skund primar ma Kihumbui kaunti ma Nairobi mane oringo e ute thieth kaluwore kod iro malungo wang' mane odirnegi e kinde ng'anyo mar Azimio la Umoja mane dhi nyime machiegni kod skundno. Jopuonjre mamoko mag skundni ne ogol mar dok pacho, kendo mano e kama somo mar odiochieng' ma kawuono ne ochopie skund primar ma Kihumbui. Moko kuom skunde ne odong ka olore counties ma opogore e pacho ka. Ma kama oriwo moko kuom skunde e chuny boma ma Kisumu, Migori kod Nairobi. Nyithindo masomo e skul kae kawuono onge kata achiel mochopo nikech maandamano madhi mbele. Nikech jonyuol be oluor oro nyithindgi gibi gisom nikech ok ginyal ng'eyo ni ang'o manyalo mako nyithindo. Mondo wakony wach ni serikal one kaka ginyalo duoko gik moko piny. Achiel mafuta sani ni malo kendo affect ngima mar jopiny. Gimogo gi school fees masani jomoko chulo mag secondary school. Moko kuom jonyuol ne oyudo lipot otieno manyoro mar dong kod jopuonjre pacho kaluwore kod arita mane ichichgo ni nyalo rocho wuoth margi. Kata mana piem mag wer manyo okelo kanyakla skunde mag Nyanza obedo gi ng'ikruok kaluwore gi luoro mar ng'anyo. Tukego manyicha ochakore chieng' wuok tich e kar tiegruok ma Migori Teachers Training College koro ochungi kata odoko ni ne owinjore tiek gi odiochieng' makiny. Mane oyang kod commissioner mar county ma Migori David Gitonga. Regional music festivals, they have been going on from Thursday last week. However, due to Sapa on Friday they were not held due to security implications. They resumed again this week, and the organizers, based on the fact that we're not sure about the outcome, the primary edition will conclude today. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu kata kamano ne onyono piny ni onge japuonj moro amora ma owinjo gol chik mar tamo jopuonjre dhi skul ka okoni somo winjo dhi nyime bed ni ng'anyo nitie kata oyo. Anybody issuing such instructions, they will be arbitrary, and as I've said, the information we have from each and every part of the country is that running is moving on and going on as normal. No one has the authority to give that particular information unless it comes from me or
my principal secretary. Nyalo nitie ni poni ng'anyo dhi nyime. Somo nyalo rochni e thoth skunde ahinya to mantiere chuny bombe. Judith Omondi, Ramogi TV. Ji 8 koro oseyangi ni owito ngimagi ka moko buora ka moting'o nyaka obila bende ohinyore ng'anyo mane okwako bombe mopogore opogore kawuono. Jomoyangi ni owito ngimagi ne gin boma ma Mlolongo manie kaunti ma Machakos, Kitengela manie kaunti ma Kajiado, Emali manie kaunti ma Makueni, Sondu manie kaunti ma Kisumu kod boma ma Migori. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. En ng'anyo makwith magazimio la umoja One Kenya Last ne otiso ni Kamkunji tu. Ng'anyo mane okwako bombe buora kanyaka sani maromo ji 8 oseyangi ni owito ngimagi e bombe mopogore. Ji 4 ne otho e lweny mane otiyo boma ma Mlolongo e kaunti ma Machakos e kama jopiny mane ng'anyo ne orakore kod obila kuom seche 8. Ng'anyo no bende ne ometni apaya ma Nairobi Expressway kama ne jong'anyo monja gu chudo ma Mlolongo ka gin kod paro mar yombo gi omenda ma ichulo kod jogeche matiyo kod Nairobi Expressway. Lweny ma bang'e ne odonje boma ma Kitengela e kaunti ma Kajiado e kama bende ji 2 ne oyangi ni owite ngimagi. E kinde rakruogno jopiny ne odonjore e dukni mag ji giwegi kod dukni mag Quickmart e kod kuonde mag tongo na buora kama bende ne gidonje kendo gikethe gik moko. Rakruogno bende ne okelo masira ne apisa jalup county commissioner bende ne otiay mach ma owang'o pande kachiel kod obok mag piny owacho. E tesendo obila ma Kitengela bende ne ok owe ka monj makanyo ne oweyo ka obila achiel oyudo hinyruok. Kaka dak ma Kibra ne en ng'wele ka jong'anyo chiwo tich matek ne obila mane temo keyogi gino mane oweyo ka ohala yudo ng'ol. To kata mana diek mane geno yudo chiembgi ne piny ochamo. Opuk ne obedo mapek ne Otenga e ka jong'anyo go ne otiyo kod ledhi mar luwo apaya mar gach okolo mang'ado Kenyatta Market kochomo e dier boma Nairobi. Ne gichopo e apaya ma Magathi. Moko kuom jong'anyo ne olokore jonjore kendo chako mayo weg nyamburko e gari mar Subaru namba mar KBP 265 za iyako kendo jariembo dhoge omoko. Jonjorego oneno ka wakawo tipo kendo monjowa nikech wakawo tipo moting'o timbe mag njore margi. Ne gichikore kendo gidonje puoth oduma ka moko to ne odonje miere man machiegni mar mayo jopiny ka mine bende mane wuotho bende ne gimayo simbegi. Obila mane obuto machiegni kata kamano ne omako gi moro bang' moro kendo yudogi kod simbe mane gimayo ji. Ka chich mane orodho gach kambi mar jofwambo mar Royal Media Services bende ne omaki kind jachijego. OCPD Malang'ata Monica Kimani okoni moko kuom rowere mane otimo timbe mag njorego gin rowere mane tiyo kod ng'anyo makawuono mar timo tim njore. Jakorambuga jonge kinde mag ng'anyo nitie jogo ma wuok mar ng'anyo kod muolo to moko bende wuok mar ng'anyo mar nyiso rang'iny mar njore magi. Ng'anyo mamuol chalo nade? Ng'anyo mamuol inyal mana nyisi kod jogo ma ng'anyo to kata mana pisas marito kwe kinde mag ng'anyo noendo. Ma ingero kineno kowuotho kaka tudo kendo gabal kaka tudo to kendo bendo ywak kaka tudo, timne nonro. Seche moko nyalo bedo tudo. Ka ok kamano to kata mana gari ni seche moko de okoto kod kite. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E kar chung' od bura ma Kibra, Nairobi. Kwa kanyo ni ohala e chuny boma ma Nairobi ne ok odhi nyime kaka pile kaluwore kod ng'anyo mane ochan kod riwruog Azimio la Umoja One Kenya. Edwin Okoth ne ocherore e chuny boma mondo rango chal mar boma mare to maendi kaka ripot mare chalo. Dukni ma olor chakore gokinyi ma kawuono ne en ranyisi moromo ni ne ok en tich adek maket kod mamoko e chuny boma ma Nairobi. Oganda mane oluoro biro e chuny boma ne odong' e ute ka weg nyamburko mating'o jowuoth ne odong' ka kwano lal. Kaka nowach ni ginene nitie maandamano, dhano ringo, koro giti jomonego wating' to koro kwane ma budha kae nono, geche wuotha nono to mafuta fuele mwaketo. Leo sina matumaini ya kupata ile ambayo ndapata kidogo tu, ndashukuru. Kulingana vile wanapata kila siku, kwa leo itakuwa kama kwota. Baba ongeleshwe, atulie. Stand mar nyamburko madhi e gwenge mamoko kaka Imbo mar Kenya. Nyamburko ne ochungi, ohala ne ni piny ne jogo matimo ohala mag wuoth, kaachiel kod jogo ma uso negi chiemo. Tich ok ber, tich ni piny kabisa kendo kata king'iyo ka ji mang'eny ochungo gechegi.
odiochieng' kodiochieng' geche nyalo wuok geche 100 kochakre okinyi nyaka gotieno. To kawuono onge gari moro amora modhi. Kochakore lori, bas, ni sande ok ringi. Koro kata sirkal onge gimoloso nikech gine margi makikawo pile ka pile ok nyal rent nikech geche chung' ok ringi. Leo biashara iko chini kwa sababu watu hawajaingia, na wenye wako ukiwapea chakula wanasema maybe utalipa siku ingine juu hakuna kazi, hawana pesa. Sasa juu nimekuja nimepika chakula iko na watu hawakuli. Sasa unaona hiyo chakula itakuwa wasted. Weg nyamburko wacho ni kwan kawuono ne okethore. Sasa kama saa hii tunakuwa tumepeleka kama gari kama 20, saa hii zimeenda gari kama 3. Si unaona? So kama hizo siku zingine tungekuwa saa hii hata hatuko huku. Tungekuwa tunapanga sasa ingine ya kurudi. Kawuono ni waonge pesa nikech geche gite ochung' kaka neno gikano ite gichung'. Miyo wakoso pesa kawuono. Abiria be kobire pap ka nego nengo mafuta idho. King'isa abiria no golo siling 1,400 oonge pesa no. Owacho ni nen kod siling 700. Osano mafuta idho kaka inyalo ting'e kod pesa no onge. Mama, maisha imekuwa ngumu, unga haianguki, sukari haianguki, mafuta ndio hiyo inaendelea. Sasa hata mafuta ya gari imekuwa shilingi 200 ya diesel. Unatumia gari kutoka asubuhi mpaka jioni na kunywa 7,000 inaweka 3,000. Hiyo ni kazi, tunaenda nyumbani bila kitu. En chiegni saa 7 mar odiechieng'. Osiko kaka mane badha kagi. Gin olemo mane obeni tere boma mar Awasi. Nyiso ni ng'anyo matimore boma ma Nairobi oketh mano hale chuny boma kende. To kata kuonde mamoko mane rito sigo machalo kaka ma. Chung' mar ohand wuoth e boma ma Nairobi ne orocho halano e gwenge mamoko kaka Kapsabet. Kama weg nyamburko ne oluor donjo e ndara mochomo Nairobi. Magari ya kusafiri kwenda Nairobi ama wasafiri kwenda Nairobi leo hawajaonekana. Ya pili, kitu yenye tungependa kama rais asikise maoni ya wananchi kwa sababu inji inaendelea kuharibika zaidi. Ne jogo mohel nigi otenore kod chenro mag wuoth. Piny ne obagogi kendo moko ne tholo kuoro kata kawayula. Kata bed ni obila ne oketo arita mager e chuny boma kendo ji achiel mano yud ka ng'anyo ne imako. Bedo maonge ohala ne en kit ng'anyo mani kod pek e ochumi mar Kenya. Kaluwore ni Nairobi ni kod tudruok motegno kod dongruok mag gwenge mathoth ma pacho ka. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ng'anyo ma kaunti ma Kisumu kawuono nochakore gi sub counties nyaka chuny boma no. Rakruok e kind obila kod jong'anyo noweyo oganda moko kod hinyruok mopogore ka peini moko bende chuny boma no bende ne odin. Millicent Adhiambo miyo ler mar wachni. Kata biro jatend obila ma pachoka, Jafeth Koome ne ogolo andika odiochieng' manyoro makwedo wach ng'anyo ma kawuono. Ng'anyo e kaunti ma Kisumu ne odhi nyime ka ochakore mandhemdhem kendo chungo chenro mag wuoth kod ohala. Obila Magarita ne ool kanyoyo mopogore kod ng'anyo ma juma mokalo ka gikichore e akek yore madonjo e chuny boma ma Kisumu mar jiwo arita. Kaka seche ne medo sudo, e kaka ng'anyo ne murore mosmos, jo ng'anyo ne oyawne gi pap kod rowere 3 mane otiyo taulo e nungogi ka gi ng'anyo mamuol gi andika mayuago pek mar ngima. Apoya nono, to ng'anyo no tedore kochakore kod Kondele, kuma ng'wej lawruok, maket kod mar le ne uneno e kind obila gi jopiny. Aluora ma Jua Kali, liet mar ng'anyo ne okalo ondamo kuma obila kod jo ng'anyo ne rakore e wi wadgi maonge kata muonyo olaw. Rakruok ma Jua Kali ne ochuo nduoko ma ochuo weyo ka dukni maluora no ne omako mach. Masira mar majno ne ochuno jo ng'anyo kaachiel kod obila mondo koro obol piny wach rakruok kendo giti kanyakla mar simo majno mondo gires mwandu jopiny. Mana kaka ne gisingo, jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu bende nonyiedhore oko mar ng'anyo, chenro ma bende ne ok giyudo yot kod obila.
Kane giloso e sach ng'anyono, ne giyango mar dhi nyime kod chenro mar kawo sei mag oganda mar chopo dwach Odinga mar choko sei bilion 15 kendo kwayo jodak ma Kisumu mondo temo bio bedi e thuolo mokwongo e chenro no mar keto kogno. Andamano mwatimo kawuono ok watimne Raila en kindwa gi Ruto kech iwa supermarket onge mar jo Ruto gi mar jowa. Gi simu moro chopo internet man gibi ngore tumechoka.net kiso ndo website mar tumechoka.net ibiro keto nyingi tiketo ID mari tiketo kamigo yombuchi tigo signature tikamigo seja kanya to submit to wakwayo gi muolo makende ni Kisumo ka wadwano be number chilling signature collection mimi nakeme signatures Ramogi give me a sign ama sio e kaunti ma Siaya ng'anyono dhi nyime kotele kod speaker mar od bura matin ma kaunti no George Okode mane okwedo wach mar obila rocho weche ng'anyo makono. To the IG saying that this meeting is illegal. We are here to confirm to you that the people of Kenya gave upon themselves the right to picket, and that's why we are picketing today. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, ng'anyo ne ochakore saa 3 okinyi kendo ng'iko weche wuoth kod ohala. Ng'anyo makamano bende ne odhi nyime e alwora ma Kendu ka otele kod jaod bura makono Adipo Okuome kod nyawadgi marangwe Lian Gogo ma bende ne yalo injili mar wach choko sei. Gigi odhi malo makae to koro ngima bedo ma impossible. To sama koro wantieni to nendo chundo kama koro kwanyal. Mane momi wacho ni punda amechoka nikech ok onyal ting'o msigo. Aneno ka ng'anyo ni kawuono kana ng'iyo wang' mbui. Ng'anyo ni nomako piny mangima. Rangwe waka uwal koso kuo. Jopinyo. Wakwau. Wanturu waka. Wang'eyo Raila Amolo Odinga. E seche ma weche ohala, wuoth, thieth kod kata mana somo ne ochung' kaluwore kod ng'anyo ma kawuono e counties ma Kaluo, moko kuom oganda mane oyudo hinyruok e ng'anyo ma kamano koro medo dhi nyime kod yudo thieth e kuonde yudo thieth mopogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Chenro mag wuodh loche mating'o osike ne orochore pacho kaendi bang' derepe mag loche bago ng'anyo ka giseyo duol mar NTSA kuom chuogo negi chike ma gikoni geto mana choko omenda kuomgi. Ng'ikruok ma kamano bende nokwako sekta mar geche mating'o jowuoth, gino mane omiyo thoth jowuoth mane dhi kuonde mopogore okwamo. Jafwambo marwa Joja oko miyowa ler mathoth. E kaunti ma Mombasa, derepe mag loche mating'o osike ne jong'anyo ne tich kendo teno loche gi e genga paya ka giseyo moko kuom chike maduol mar NTSA ne oketo negi. To kata bang' jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen chwalo chik madwaro ni derepe go dogo tiegre nyaka dwe mar 9, derepe go ne oramo ni paro ma kamano gidwaro ni owit kuchande. Mimi ni dereva wa trailer. Na lengo letu la kugoma ni kwamba tunataka CS Murkomen asikize matakwa yetu. Kila kitu tunataka kuhusu leseni, mambo ya kurudi shule na sisi hatutaki. Anatuambia amesuspend, sisi tunataka abolish, atoe kabisa, maana hatuwezi kuzungumzia mambo ya retest. Kuna yale makubaliano, kuna ile task force ya 2012 ambayo ilikuwa imetengezwa na Rais Kibaki wakati ajali zilivyoongezeka. Hii task force hizi recommendations zake ziko very clear, implement hizo peke yake. Akiimplement hizo sisi hatuna maneno. Atafute wale madereva wataweza kuendesha wale wanatoka shule, sababu si ujuzi wetu ni mwingi. Mimi hatiki yangu ni ya mwaka wa 2002. Leo hii unaniambia nirudi shule. Ninarudi kufanya nini shuleni? Ng'anyo makamano ni bende onyiedhore e kaunti ma Garissa, kuma derepe mariembo buses mag jowuoth ni bende oseyo chike manyien moketnegi gi NTSA. Ni bende gikone giteno buses mekgi nikech luoro ni jong'anyo ne kidek monjogi. Alafu kuna masharti zingine serikali wamezileta, yani leseni expire. Mtu ambaye alikuwa anaendesha miaka 20 hii gari anaambiwa ati leseni yako expire, unarudi shule. Yani uanze class saa hizi.
Hiyo sasa tunaona ni shida. Sasa serikali tunataka uangalie hii maneno. Na ile maandamano sisi wenyewe tunaongopa. Sababu ni kwenda na gari yako ingongwe mawe itakuwa gharama nyingine ya kutengeneza. So unasema afadhali ile kazi ukae na shida zako kwa nyumba kuliko kwenda gari yako pengine ipigwe mawe na wenye pengine hauwajui na hakuna mali unaenda kukilemu. Ne ochuno moko kuom jogo mane dhi e tich wuotho gi tiendgi kilomitas modhuro ka weg boda moko to koni ne gigoyo girungu kaluwore gi onge mag gache jowuoth. Niliamka asubuhi na mapema kuelekea shule Udhaya Boys, lakini nikakuta changamoto hapa na pale kwa sababu hakuna magari. Kuko na mgomo, tumetembea karibu kilomita 4 na tujui tutaelekea wapi na tutamalizia wapi. Nimefurahishwa leo kuna job. Kuna kazi sana, sika kitambo. Juu ya venye magari zimegoma, naweza penda hata kuishi hivyo. Juu saa hii hata siwezi kosa 500 kupanda hivi. Madozi iko. Kitu yenye tungependa kama rais asikise maoni ya wananchi, kwa sababu inji inaendelea kuharibika zaidi. Kwanza uchumi imeharibika, mafuta imepanda, kila kitu imepanda. Hii maandamano nimeona imetuaffect sisi watu wa boda. Mimi nangojanga maabiria kwa Classic, na maandamano vile imefanyika Nairobi, hakuna magari hapa Classic Kapsabet. So nilikuwa naomba rais asikise maoni ya wananchi. Tesend gache jowuoth Mananyuki ne olokore kar tugo nikech onge mar gache jowuoth, kae tesend gache jowuoth Mathika mane ni kod matatu to chutho madhi e boma ma Nairobi to ne onge jowuoth kaluwore gi luoro e wi ng'anyo mane dhi nyime. George Aoko, Ramogi TV. Ramogi mane kaka chenro mag ng'anyo nochalo e bombe mopogore opogore. Wasoma ne 1 2 3 kuom pacho museoronwa ka ndi 2 3 6 nonone kaka nyalo yudowa. Ramogi mae no mondi oto kawuok Kisumu Osiri. Kare tijo bila tinde en mana nego jopiny kar keto negi arita awuoro. Erokamano mano Omondi. Ramogi an Pastor Omondi otiche mar game mosna Archbishop mara Odhiambo Gora gi jagoro Samuel Atongo gi Olo Oyanda. Erokamano ahinya mano Pastor Omondi. Ramogi TV an Morris Juma Ogada Janyaera. Ang'o machando polis kod Raila piny Kenya koro sani rach. Erokamano ahinya. Ramogi TV an Martin Ochieng Lago kawuok Rwea Kisumu East. Aneno Ramogi TV kan gi mama na Nyalago. Polis kar mondo mi oneg jakuo to nego mana joma kedo ne piny awuoro. Erokamano ahinya. Meduru mana oro pacho 2 3 6 nono wadhi yweyo moro matin koduogo to pod wan gi weche manyien mobro kelo ni kama kik dhi mabor ahinya. Nepia en gimi nyalo pidho gi yore mang'eny. Nitiere sama watiyo gi kwata gimi pidhego wanya timo gi cuttings, wang'ado kaka ing'ado ga gine mopidhogo niya. Otimo maber lope mang'eny. Nepia en mana kaka irite, but kiyudo da lowo maber nikech iwacho ga ni japur maber kadwa puro. Kapok iketo gimoro amora e lowo, tikwongo itimo gimiluongo ni soil testing. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha setio hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Is bad breath getting in your way?
FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nero kamano uru kuom keto Ramogi TV ka ndi wadhiane mbele gi chenro marwa ni giko ne to jatend piny Iran ne ochopo romo kod jatend piny Kenya William Ruto tok bare odiochieng' manyoro kaka ne igeno ni mondo rom nonego bedo timore kamano. Pinjo mathoth koro luoro leo mar jatend piny Iran chopo neno Ruto. Migawo mar weche pinje maoko e pacho ka ndito kata kamano olero ni leo mar jatend piny no chopo romo gi Ruto odiochieng' manyoro en kaluwore ni moko kuom winjruok manonego bedie ne pok obedo maler. Kane ochopo kinyi makawuono, jatend piny Iran Ibrahim Raisi norwaki ayanga kod muoch bunde 21 e liare mar jatend piny. Piny Kenya kod Iran nogoyo sei e winjruok 5 mokwako sekta mar limbe, pur, tudruok, thieth kod weche mag somo bende. Maro kinyi, jatend piny William Ruto norwako jatend piny Iran Ibrahim Raisi e kar jot mare e boma ma Nairobi. Muoch bunde 21 ranyisi mar rwako jatend piny mawendo e kar jot mar ker noywak. Raisi nonono kaka jolweny othal koriedo. Kata obedo ni limbe mar jatend piny Iran e pacho ka timore kinde ma weche tuomore e wi piny Kenya donjo winjruok mar ohala kod maonge winjruok maber kod piny mar Amerika, Raisi kod jatend piny ma pacho ka William Ruto nodonje winjruoge 5 mokwako sekta mar limbe, sekta mar pur, thieth, tudruok kod weche mag somo. On our historical engagement and areas of cooperation in development that include education, scholarship, infrastructure, health, water, fisheries, agriculture and housing, urban and metropolitan development, among other areas, I expressed our gratitude and commitment to expand and deepen these relations. Ruto puoyo hand chai ma piny Kenya timo gi piny Iran, kokwayo piny Iran mondo yawne chiro mar chai kod mwandu mamoko mag pur kod mwandu mawuok e pi e pinje mantiere Asia. I sought the President's commitment in facilitating the export of more tea, meat and other agricultural products to Iran and through Iran to the Central Asian countries. Ruto wacho ni bedo ni piny Iran ong'ere lony mar arieya e weche mag tudruok gi lony manyasani, thuolo migi mar dhi nyime gi tiego rowere pacho ka e yore makamago. This is an outstanding intervention that is innovative and directly aligned with our national aspiration towards creating a digital superhighway and a robust digital economy as primary pillars of the bottom-up economic transformation agenda. Winjruok bende obedo e bero kuonde tiegruok mag somo mag TVETs e kind winjruoge mamoko. We continue to invite and learn from the expertise of countries like Iran, which has achieved a great degree of advancement in medicine and modern medical technology, to boost our exports and exploits and pursuits in the blue economy through research and technology. Iran is a maritime nation with strong fishing industry. Jatend piny Iran Raisi owacho ni onge gima tamo piny Kenya kod piny Iran bedo gi winjruok kendo timo ohala kamoro achiel. We don't see any barriers to development of relation between two countries and two nations, and believe that there are no insurmountable barriers for development and expansion of our relations. And I'm sure this could be a right groundwork for expansion in other different fields. Raisi koro chomo piny Uganda kod Zimbabwe e limbe mokwongo ma piny Iran timo e pinje mag Afrika e thuolo mar higni 11 mosekalo. Simfros Okinda, Ramogi TV.
meher ochwanyi kose nitie wach moro amora kindu kikikawe loswa baba. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Pare nigi siling mero kende, inyalo weyore gi landlord. Ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom boma yangu. Yudi ot mulungo nyingi kawuono. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Ronyere weche mag tuke ni tim mar rugby mar piny Samoa gi mar jotugo manie bwo higni 20 osedonje pacho kae ndiye motelo ne tuke mag laro osimbo mar piny ngima. Tim no norwaki gi mor e paw ndeke ma Jomo Kenyatta motelo ne tuke go madhi chakore ngeso tarik 15 dweni. Tim mar Hong Kong kod China ema nokwongo donje pacho kae ndiye. Jopuonj mar tim mar Kenya Curtis Olago wacho ni yawuot Kenya oikore mokalo ne tuke go. We fly here, long flight. We spend about only 1 day and a half day for travel. So we are here for the tournament, but we are here to play rugby, and we prepare. We look forward for the tournament this Saturday. Haya, sakoro mayo wango chinru marangichu welo wangiane ni area deka uchel no wacho nango ka indira Ramogi TV and Evans ja computer malitare Rusinga Beach waneno Ramogi TV maler through YouTube channel kendo wawuoro gimomiyo piny owacho ok dwar winjo ywak mar jopiny. Uro uti area deka uchel no wabro somo moko kuomgi kochopo e wang sa dek e wange chap ka Nyasaye oyie to wabro duogo kendo an gi Belinda Dhiambo anto nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere sadek.